inti janeno mar Eltino Kenyi masani machiegni ahinya e chenro mar nonro mar oboke sama bende wachako wachiwo kendo gi magi eki magin weche mag kuyo gi lit mang'eny ahinya ne oganda go eko mag joluo bende ohero thum mag joluo to mer ahinya molo ahinya mago eko mag benga kendo watimo mos ahinya ne familia osiepe gi johera te mago eko mag Omondi Odit ma ong'ere kaka Omondi Long'lilo ma bende sani endi ung'eni jathum manogo thumbe mang'eny ahinya thumbe mang'eny kaka manendo mar Kong'o, Goreti, Okoth Mang'ang'a thumbene mang'eny ahinya kendo notiyo maber ahinya gi Osito Kale ema bende otiege obedo jathum kendo jangolo marahuma ahinya e pinywa kaendi. Watimo mos ahinya mano endo ing'eni pokoti kod juma achiel nyaka Ben Jachiga ne tho. Sani bende koro Omondi Long'lilo bende koro kuom sani endi owewa wach malich ahinya en gima wagoyo mos kaka LTN kaendi Lulu TV ka wabiro bedo kod manendo chenro mar apar mar odiochieng' te kawuono ka waparo Omondi Olong'lilo manendo wuod Ajeni jaod Goreti wuod Bondo oninde mana gi kwe. An kaendi kod oboke adek ma bende abiro miyi mapiyo piyo wang'i gigo eko masani koro nitiere kanyo. Oboke ni ma The Star wach mantie ni Kalonzo Gideon Moi tipped to join Uhuru's cabinet. Uhuru dwa mondo mi koro Kalonzo Gideon kod maendi jomamoko kaka Kalonzo mondo mi odonji e manende kweth mar jogo kuma gin jotend migepe mag piny owacho mare kaluwore kod mawa pesa indi koro weche makoro Star ndiko kaendi. So mane ito boke ni mar auchiel wacho ni changes will see almost half of the current CSS sacked. Niko jogo masani koro tiyo ka jotend migepe madirom nus magi sani koro bro gweta sama bende koro Uhuru Kenyatta oikre mar mondo mi koro sani ndi oket joma okwanogo eko e piny owacho mare. Mano ler mantiere kanyo endo sama bende wacho ni COVID-19 scare at status as 4 test positive. Mano ler mantiere kar jot mar jatend piny owacho manendo kar jot mar jatend piny owacho migosi Uhuru Kenyatta oyudre ka koro nitie ji ang'wen manyien nitiere kod mago eko magin kutego eko mag corona. Wacho pesa ni koro weyo ji mang'eny ahinya kod bende paro ni kara corona ni onge kuma ok odonje. Corona rire ma kamoro amora donje koro donjo State House kanyo mantie garita maber ahinya. Neni bende imedo na ritri makare. Ito boke ni mara deka. I'm free of COVID-19, Raila declares after Cambridge test. Jatend dondo bura mar ODM migosi Raila Amolo Odinga sani ndi koro wacho ni en onge koda COVID kalure kod pimonyi pime godo Cambridge Bagathi abe ko yudo kako sani ndi pod onge koda ka kutego eko mago eko makelo midhusi mar corona manende wach mantiere kanyo endo sama bende kang'iyo eno wach machielo manyalo medo kaendi en mana wach mar Gideon Kalonzo Geruto Ruto Ruto medo mondo mikoro jakodonji kendo e piny owacho manendo mar Uhuru Kenyatta. Uhuru Raila in the dilemma over Waiguru's troubles. Her impeachment would deal a blow to BBI campaigns. Uhuru gi Raila koro ndira kere kiki mamo ginyalo gikene gi tim nango e wach mar Waiguru ni ndike Waiguru nyothich oko koda ka MCS makere nyaga sani ndika wuono Senate bro be bolo ka be obro winjo wach ni kod committee mar Senate ko sibonye kod Senate mangima mane wach maduong' ka wuono ndire ku Waiguru ka koro sani Uhuru kod Raila kene gine tim nango nikech Waiguru en makoro nyeo konya ahinya e weche gik mag BBI e gwenge mag diere ma Kenya. Uhuru men meet Maraga called for end to hostilities mane wach mantiere Uhuru nyoro Samuel Pogisio kod Irongo Kang'ata mar mondo mioro mkod Chief Justice David Maraga ma mondo migolo gibedo koda kamano endo ma en kwe e weche mosebedo ka sani koro ntiere yoro koni gi koni mano mar piny owacho kanyakla koda kamano mar doho. Weche mantiere kanyo endo kanjo oboke malanka ini moloso kaka Kenya do mondo mioka okom ndo ma Security Council manendo mar riwruok mar pinje ma te manendo ma United Nations. So mane mundingeni koro en Kenya campaign ma Kenya ni ang'o giri mapek manie iye inyalo somo e oboke ni indi kaendi sama koro wacho ni Kenya ready to serve Africa Union candidate for the United Nations Security Council manendo wach mantiere kanyo endo Kenya oikre mar mondo mikoro obed kaka achiel kuom jogo eko Manti Council maduong' ahinya manendo ma Security Council manendo mar weche mag United Nations. Western didn't invest in Jubilee, says Eugene. Eugene wacho ni koro jo goiko mag ng'anda jo Waluya ne okoro kawo kochgi maber moketo Jubilee omiyo koro be mamondo megiti gi Jubilee machiegni. ANC to start popularizing brand Mudavadi. Nobel wacho ni kosa ni koro ANC do chako koro mana achiel kachiel manendo lando ni gintiere kendo giikre mar mondo migi bed kaka jogo eko ma kawo piny owacho e kinde mabiro. Atuli Afelia out to confuse lawyers, cautions Wetangula. Wetangula wacho ni sani koro Atuli siasa yao. Wetangula gana Atuli manonga maonge, manonga more moko nyala kata nyiso ji gimone beni timo e siasa mar Waluya. Weche mag tuke ni kaendi kiny koro ochopo kendo oredhre malich ahinya
Manchester City nitiere kaendi kod tim mar Arsenal gibiro chako tugo margi odiechieng' endo makinye. An nago mondo Arsenal ogona Manchester City mondo mi Liverpool odong' gi tugo achiel kende ma Sunday to wakawo osimbo nikech sani endi wayombo ji radar. Points ma Liverpool ne godo gin 82 to ng'ama luwe en Manchester City gi 57. Mano ng'ama oyombi, ng'ama loyo osiepna, mano gima nyaka koro ing'e. Adwa mondo mi koro kiny antie to Arsenal ogona ng'ato. Seche go eko jatugo mar Gor machon mano endo Musa Mohamed sani koro nitiere kendo onyalo tugo ne klab moro amora bang' ka koro girimiti mare kod tim ne mar Nkana FC ma Zambia ne ochopo e giko mare. Oboke ma The Standard Watch mantie kaendi, Waiguru splits Raila Mena. Waiguru opogo jogo kuma gin joting' ndai machiegni mag Mbusi Raila Amolo Odinga koro Junet Mohamed kod Mbadi joneno gi yo mopogore. Mbadi dwaro mondo mi koro Senate one gima biro timo kod Waiguru. To Junet dwaro mar mondo mi koro Senate mondo res Waiguru. Magi weche mantiere kaendi. To wach machielo mantiere kaendi koro Facebook rivals M-Pesa with the new Brazil platform. Sani endi ng'eni Mark Zuckerberg ma en jatelo mar Facebook ne obiro piny Kenya kaendi higni 4 mokadho mochamo rech. Kane biro somo kaka M-Pesa tiyo. Sani koro biro bedo kinyalo oro pesa mari e WhatsApp. Weche gi biro biro ni machiegni ahinya. Inyalo oro pesa mari e WhatsApp maonge gi michulo. Inyalo oro pesa ni e WhatsApp kamoro amora e piny mangima. Mano dhi chal nade. Mano koro gibiro mondo gipiem gi M-Pesa. Kanyo endo nitiere piem ma bende koro pek ahinya. Dware mondo mi ji ong'e. Na seche go eko Ruto wacho ni Senate mondo mi omi thuolo mondo Senate wane gima biro timo kod Waiguru. Mane kaka Ruto wacho. Deputy President hosts 14 Jubilee senators and tells them they should not be forced to save impeached Kirinyaga governor. Ask them to independently consider the strength of the case against Anne Waiguru. Ruto to dwaro mondo mi Senate bende obeda mos ong'e gima biro timre kanyo. Wach nitie kaendi kaka ji 24 moko nyicha ne wuok e piny mar Mombasa ma oyudo kaka odonjo e gwenge mag Siaya ma kendo chako dok Mombasa gi te nokao gi motergi e quarantine nikech moko kuom gi nitiere kod COVID-19. Kaka ne gia Mombasa ji 24 pod ok ong'ere ni en nang'o mane ler manitiere. Omiyo weche gi pod tiyo bende pod piem kode temo mondo mi oyware kode. To en gima tek ahinya omiyo wabeduru mos. Ipenjo ni ang'o miyo Afrika kutegi ok landre anyora kaka landre kuonde mamoko. Penjo maduong' ni kanyo, COVID-19, is it age, weather, or Africa is simply lucky? Mane gimi penjo. Afrika ka wana magi hawe pa Nyasaye ohero odoguru kama en Nyasaye hero kama nikech yo magino osenego go ji anyora e pinje mag wagunda ok chal gi Afrika. Koro nitie nonro mitimo. Ji penjo to ang'o momiyo Afrika gini ok dhi matek ahinya. Dibe ni chieng' mosamo liel chieng' rieny makar Afrika kani amiyo tang bed ni corona oluoro Afrika kose en ang'o matimre gi ja Afrika. Pieno matek ni kose yiyo matek ni. Kose wiwe matek momiyo corona oluorowa. Mago te wabiro ng'eyo kanyo endo mos ka wadhi nyime. Ka wang'iyo kaendi wach mar Anne nitiere Waiguru kanyo. Rosemary Odinga ma nyar Raila Amolo Odinga be oloso kaendi wacho ni bang' kane osebedo matuo gik mong'eyo gi gik mosomo ahinya weche mag tuo gi eki inyalo somi to bokendi mar 8. Rosemary oloso kanyo endo maber ahinya kaka ng'ano endo manyien gi weche matek ahinya. Wala ma Nyasaye ma mondo mi koro miye mano endo ma en chango makende oduoge tijene kaka notimo e kinde machon. Kwa josomo kod jondiko ni kaendi nyaka ito bokendi mar 19. Weche mag Kenya the United Nations pod nitiere kanyo omiyo weche onge mang'eny ahinya. Bayern out to wrap up Bundesliga title. Bayern odong' mana gi tugo achiel kende gi bende to gikawo mano ma en Bundesliga. Weche gi nyisi ni oboke gi na bro na lomo yen kaka na lome ni aloma nyisi gi go kuma bende gin weche mapek e iye. Oka soma achiel kachiel aching alome. Wach mantiere e Daily Nation en ni COVID at State House. Magi midhusi mar corona sani endi koro go odi nyaka mano ndo kar jotend jatend piny owacho Migosi Uhuru Kenyatta kama bende koro jorit magi ang'wen noyudo ka nitiere koda kama gin kute mag corona odiochieng' ndo manyoro. President Kenyatta and his family reported to be free of coronavirus, while 4 security officers who were found to be infected during routine testing of all staff at the house on the hill are sent to hospital and their family members and close contacts taken to isolation facilities. Mane wach mantiere kanyo endo en gima duong' mantie sani e piny mangima ji ma osegamo kutegi eki kana osegamo midhusi ma corona e piny mangima gin ji 8 million. To Kenya kendi wan gi ji 3,727. En wach maber malich miwuoro. Ji mosechango gin ji 1,286. Joma be oseng'ielo rengo koa kuom tuo ni endi en ji 104.
ok na wach maber ahinya. Puro timo tema kik mondo miol watema pile dhano ber katemo. D-Day for Guru mano wach mantie kanyo to bokono mar adek sama bende ka koro engineer alome mapiyo mondo mi koro kaendi ibeni rutulo madhinyo mono neno ko misiso. No live virus found in mother's breast milk. At least mind gima bera nyaka koro jogo kuma gin mine wacho ni kute ma corona gi kio donj e chag nyathi. Omiyo nyathi ok nyal yude kadhoth. Kuom sani ni mana wacho kod World Health Organization nyaka koro keto wach ni ndo kanyendo ayanga. Ka wang'eyo kaendi pa josomo kod jondiko ni ka jeno mar LTN gina magina ka gipongo kaendi gilendo bende mopogore weche giki mag Nyanza Migori ka wachi nitiere jago moro manokawo nyathi ma jahigni 13 mobambo kane odhi luokre manendo e aora moro kanyo e gwenge mag Migori ma wach malich ahinya. Jogo mabetimo tim makamagi ki joma ochien ma nyathi ma jahigni 13 timrigo nadi ng'ama duong' makodho gandi. E gwenge mag Nyakach e Kisumu County kaendi nitiere ywak kaendi. A group of residents in Nyakach have accused sub-county administrators of interfering with appointments of chiefs. They have written to Interior CS Fred Matiang'i, Nyanza Regional Coordinator James Kianda, and Kisumu County Commissioner Susan Mowero, protesting at what they regard as unfair appointment of chiefs. But Nyakach Deputy County Commissioner Cornelius Sangura maintained that the appointments are above board. Nyakach ywaka endi nini nitie kaka iwalo chife kendo yiero chife yono endo moko ni kare. Oganda Nyakach moko nitie kanyo mang'ur. Wach Nyakach no mabiro winje ne maber e weche manyien nang' mathago jo Nyakach gi chife miyiero kuro. Ka watieko to mondo ang'e ne nang' mantiere e weche mag tuke kaendi alidhi ni alidha kata bende aluom ni aluoma. En mani koro tough test await Madrid and Barca in La Liga title race. Mind in Barcelona kod Madrid jodwa yware ahinya koro gido mapoints ariyo kende ma opogogi e tuke go mag La Liga. Mano ndo wach mana ntiere go jana mar LTN kaka wanyiso kendo wasingo en ni wagomo senyane jangolo family ma jangolo gosiepe gi jogo mane luwe mano omondi odit mano omondi longlilo kumbende wite e kinde ma chalo kama endi mad kwe mar Ruth obed kodi e kinde giki ma weche teke.